Live Chenro Mar Kuku Mar Wach ng'eni kochopo sechegi e kwadongi ndalo matin to piny mar Kenya dhi yiero mochan timo higa manyien. Wach kwan chenro nero mar ndikruok kaka jogombulu en gino mano chakore odiechieng' nero manyoro pod chenro gi dhi mbele. Penjo maduong' bende joma tindo wuok oko mondo gidhi gimany kura kachiel to koda gi ikruok nero mar telo mar jok matindo ang'o ma gitimo chalo nade. Waloso kod migosi Tony Obala wuod Homa Bay County. Live Chenro Mar Kuku Mar Wach mar ng'en to wantiere kar kanyo to nikech sami manyo jok matindo so nyako ma jok matindo kaka en mondo migo kodi mbaka se manyo jotelo ma gik mopogore mondo ibende los kodi kar kar. Nyinga en Haron Tino Chenro Mar Kuku Mar Wach chako sani tipa achiel kende pinje na gi kod pinje mamoko Lolwe TV nikech gini en marwa. Tony idhe nade jaduong'? Dhi maber sani ko bin dagin hiko mosre onyalo goto ni jaduong'. Erokamano. Akena mosi ni happy new year nikech pok ibiro ge chenro ni nyaka nene koso higo se dhi mabora ne jaduong'. Higa se dhi mang'eny igani pok abiro lakini asebede Kuku Mar Wach kod mosekalo chien kod Jeff. Yes. Erokamano nyamigosi Tony. Migosi Tony ng'ato nyalo wacho ni ami thuolo mar nyiso jopiny ni ng'a. Yes. King'iyo kamera nitie jaduong'. Erokamano gi nyinga aniluonga ni Tony Obala awuod Karachuonyo. Dhot matin miluongo ni Kanyaluo mamano be min Rachuonyo e Homa Bay County. Tony en jalony weche mag thieth to sana sani aringe line mar paramedic weche mag emergency. Koro kaluwore gi weche mag ngima mag dhano akaw thuolo mara mondo mi atim gimiluongo ni giving back to the community. Maena program masani asebedo kariembo for the last 3 years. Aweyo ng'iyora kaka ang'iyo community to sana joma tindo. Through mano asebedo karan gimiluongo ni voice of the people and sana as specify my project kata activities to the youth. Ma kichik mar Kenya en jahiga 18 nyaka 35 asetime Kaluoka to kendo gi dhoudi maoko gi. Koro atimo gimiluongo ni advocacy and lobbying program on issues ma affect the youth sana man Kaluo to Homa Bay County in particular. Wukudi wach mar project mar jaduong' mbele kacha ande kachiel kod kagweche gi kima thieth bende wach nok dhi maber ahinya counties mang'eny gwenge ma Kaluo. Yiena mondo nwachak e gima sani pek ahinya wach mandiko kaka jogombulu. In kaka rawera matin kendo jatelo mar jok matindo bende isewuotho mineno kapa chenro mar gombulu neno chakore maber. Observation mari nyalo bedo mano jaduong'? Okay, anyalo wacho ni gi odiochieng' ma kawuono ma kete odiochieng' mar 2 mar ndikruok kaka jokanyono ma jo Kenya kao kura kao ID nikech wakwongo kao ID ema miyo wa thuolo wayangore kaka jo Kenya manyalo kao ombulu mondo ikre mar go ombulu yiero mabiro mar higa 20 kod 2. Kata bedo ni sani itene chenro mar IBC mar ndiko jomantiere kod ID tayari mondo migidhi gibed jokanyo mar gombulu. Kamano. Ang'o ma iseneno nyaka ne chenro ni chake ng'endi pod piny monda ahinya kata kama nitie samoro mathin mineno nyoro kachiel kod kawuono? Nitiere gima nyalo wacho ni oganda mathoth mag joma tindo manowuok e higa 18 ma transition donje ikgi higa 17 donje 18 mondo mi gibed jokanyono manyalo go kura namba duong'. And anyalo wacho ni IBC kata dual kata mana kaki wacho ni jogo mochung' ne weche mag timo registration gin gi pek nikech namba manyocha gi expect a station ka station osebedo maduong' kabisa. Ji mang'eny kata yudhe ntere gi thuolo mar ng'ado kura to kendo ng'ado kipande. To wayudo ni namba ni osebedo maduong' ma kokao juma kata jumbe 2 to wanyalo face shortage mag materials mag ng'ado
kipande kod kura. Tire yuak mose bedo kande ni jok matindo thothgi okinyga wuok kainya mar mondo megidhi gikaw ID kaachiel kod gidhi gidikre ka jogo ombulu to kod bende wuok mondo megidhi gogo ombulu niri. Ang'eyo ni koro kana wachako chenro niri to be ineno ka magi mana otimore e ndalo ariyo gi koro koso ineno ka pogruok nitiere joma tindo wuok dhi manyo dhi goyo ng'ado ombulu. Adwa wacho ni sana ing'eyo inde mokalo ka ne watiyo gi yore mang'eny mondo mi water information ne joma tindo. Yes. And joma tindo pok nobedo gi yie kuom go kura kaluwore gi history mosebedo go kuom duoko mawuok korka go kura kata jotelo mwayiero. But adwa wacho ni post covid kata covid-19 effect omiyo ji mang'eny o concentrate e weche mag online. And jowa matindo gina magi form percentage maduong online. Koro wayudo ka ote mar kao kura kata ber mar kao kura gi kipande osenenore ne joma tindo e yo makare. Emomiyo duoko mamiyi mar ndalo ariyo maseneno kod kata kawuono king'iyo tinyalo neno ka the trend is promising. Joma tindo oseyudo thuolo mar neno ber mar go kura. To kendo an gadier ni kang'iyo kaka participation towards representation mag joma tindo e leadership positions gi dhi bedo maber kaluwore gi joma tindo mowuok madwaro kombe kochakore MCA nyaka kata governor position. Aneno ka gini omiyo joma tindo bedo gi yie ni gin bende ginyalo bedo e mesa gi yier ng'at ma ng'atgi. Adwa biro wach mar joma tindo kaachiel kod gitelo mar mbele kacha chande kata kamano yie na mondo mi apenji gimoro ka walose wach neri mar jok matindo miwacho ni sani kwan margi nodhi malo. Iparo ni ang'o momiyo kwan margi odhi malo? Dibed ni wang' oseyepo ni kura e silaha kende monyalo dhi godo piem giro mar kedo, koso kura ni eri en duondwa, koso kura ni en ting'wa, koso toni wuok dhi manyo piny koro toni nyaka nyis joge moko matin ni woguru udhi ng'ad break kaka jogo ombulu. Aparo na bro duoko ong'ala mopogore opogore. Achiel en bedo ni wantiere gi county government e kor gwenge oseyawo pach ji e weche mag telo. And sana ng'ama koro telo ni chopo ne mapia ni ng'ama kijana. Mar ariyo ji mathoth osewuok oko mondo migi support process mar kao ID kod kura. Mano nyaka mi aspirants erokamano kuom kao that initiative. And kichaki ing'iye e level machielo ng'at ma kijana through civic education kata awachni gi area catchment mai mano Homa Bay County kecha se transverse Ndhiwa to kod Karachuonyo eyo maduong'. Yes. Civic engagement mosebedo go osemiyo ng'ama tin ma pod dongo oseneno ni ombulu e teko, ombulu e duonde kendo ombulu e ngima gi makiny. Koro ka wakoso ma ok wakao ombulu sani to wadhi koso yiero jatelo makare through koso go kura. Maduoka penjo nyachande ng'ama tin oseneno ni ombulu dhi konyo ngimane ka kamano kura, koso ng'ama tin ni ka bedo kod kura to toni osiep na mado manyo kom chande dikete kom. The thin line ni kare kanye? The thin line awacho ni wanyalo naro ni teko mar ng'ama tin ni ombuche. Emomiyo ka duoko chien kacha korka civic education. Yes. Wasetemo gi yore te mondo mi wapuonj joma tindo teko mar go kura. Ok nikech in watna, ok nikech in osiepna, to yo manyalo pogigo kind telo maber gi telo marach en katiyo gi ombulu. Iwacho wach mar civic education. Yes. Wuok mar mondo ipuonjo ganda gige komonego bed ni ging'eyo. Be ineno ka riwruoge mochung' kar kendgi osetim moromo e puonjo jok matindo kaka kod bende seche ma utime mondo migi mak kata ginene wach mar ombonere gi matiere koda gi pek en actually tijgi mondo migi bende ginyalo go ombulu? Kamano, anyalo wacho ni in the world of NGO, counties mag Kaluo, in record,
cause awuoyoga always gi record mago facts. Duoko mar duoko mantiere maler en ni figures nyiso ni non-governmental organizations ose spend pesa mang'eny sana e weche mag thieth, weche mag civic education, weche mag advocacy and lobbying, ka gipuonjo jopiny to targeted group and the 70% to 75 population magin youths, jok matindo nyaka 75. Oluwore kod geographical distribution mar ward mar sub-county kata county. So kwa dok Homa Bay County ibro yudo ni pesa ma non-governmental organizations osetiyogo on the two areas, lobbying and advocacy, not service delivery, osebedo maduong'. To kendo king'iyo impact mare inyalo neno ka trend nyisi ni nitiere a positive impact e community. Graph mar yudhe kitemo penjogi ber mar telo, ber mar yudhe donjo engage jotelo or the societal actors chalo nade, tibro yudo ka gintiere gi some good information. Mwanyalo wacho ni joma tindo kata rowere koro ni toromo bedie kombe mag telo giseromo chutho. Bende ineno nade in terms of weche gik mag thieth kaka ni ng'at nero madaktari e counties ma Makalio kachel kod county mar Homa Bay nade molo chutho joma ni wacho ni oseyawo wangi oneno ber ni mar de kambulu giki jok manyiri to kod jok machuo kwan mani mantiere malo kwa loso in terms of gender. Live Chenro Kuku Mar Wach migosi Tony Obala ogo kode makoche ni Haron an gi mora mawacho awacho gi makizungu luongo ni facts and figures adiri maduka achiel koda gi kwano e chenro mari mar Kuku Mar Wach kinya nongo welo machalo koda magi eki mane chenro achiel kende tip achiel kende Lolwe TV nikech gini eri e marwa iluongo ni Haron Otino kikimuli mot mari bang'ira machoke ne migosi Tony Obala tilo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach. Machiegni telo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach ni wacho ni jotelo gi joma tindo gin jotelo makiny sani giwacho ni gin jotelo makawuono ni giromo mar bet e kom mar telo moloyo chutho weche gik mag thieth chalo nade e county mar Homa Bay ma en owuon en achiel kuom ajuoga counties e makono moloyo bende penye ni to kwan mar joge kuma sande kor mar gombulu ma joma wacho ni joma tindo osedhi malo nyiri gin jok manyiri ema osedhi malo ahinya koso jok machuo wacho ni civil society gitiyo kana tamalo 70 nyaka tamalo 75 en olemo maber mosenyak mageto ngima jogi kok matindo live e chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Tony Obala wuod Karachuony wuod Homa Bay County. Tony aweyo samana penji ni to kwan mosedhi malo mosepuonjre nyiri thoth koso chuo mathoth koso girombre. Penjo no tek nikech wantiere African setup ma nyathi manyako okomi thuolo. And one of the areas ma watemo mondo mi watimang'o wa push omi thuolo koso poko ka thuolo momiyo nyathi manyako poko mi thuolo wawuondore no mie thuolo but an kaka ng'ama deal gi kor gweng okadwa wacho gima ni andiko tadwaro na kelo gima ni team. Aneno ka nyano mantiere kamera mara mokwongo ilongo ni Gloria Valerie wacho ni okino wiye ni chal mana dieri maduka en adier nikech kata mana sani aparo ni population mar the youth parliament of which I'm steering in the two sub-counties representation mar gender we are pushing kabisa obed 50-50 but by and large the 50-50 score okdonji nikech kaluwore gi kaka pod wakao nyathi manyako e community to sana weche mag lobbying and advocacy ni okwayud ka gibire ahinya en gima pod watero piny koro it depends with the representation mar G. I need to break down the structure mar youth parliament briefly mondo me the figure is not cooked
wantiere gi ji abich mawayudo in each and every ward that cuts across between Dhiwa gi Karachuonyo, nikech Karachuonyo nitiere ward Sabirio, Dhiwa bende nitiere gi ward Sabirio. Ji abich gi ward 14. Koro ji abich ema loso gima waluongo ni the members of parliament mag iluongo ni bunge mag jomatindo. Yes. Duol mar jomatindo. Yes. Koro ji abich go gine magidhi giloso iluongo ni parliament. Yes. Ei parliament bunge, te ei bunge wantiere gi sectors. Wawuoyo kuom health, wantiere gi jolony ma jomatindo mantiere age between 18 to 35. Otimore Karachuonyo kod Dhiwa. And en gima nochakore way back in 2018 because I was trying to address a gap ma jomatindo nyalo yude thuolo magiwache pachgi freely kagiketo go jotelo of the day. Yes. On sports and balances. Etesre. Yeah. Koro wantiere kod structure no mutingo ji 35. Wantiere gi gimiluongo ni the advisory committee mawayudo ng'ata achiel per ward 14 go. So Dhiwa donga Gabirio, Karachuonyo donga Gabirio. But kae koro waketo ginia onyalo bedo ng'ama ntiere gi age bracket that is above 35. So this age bracket nyako bed a professional, and if not a professional nyako bed ng'ama ntiere gi siso kata ochung' matek e weche makonyo oganda mag jomatindo, the youths. Okwangi sombe malach lakini nyaka bed ni sector mokauno constituency mo represent entiere gi interest mag jomatindo. Kamano koro kamanewa akele duoko e ward ka ward nyaka wakau nyathi manyako manie age 18 to 25. Nikech wadwaro the sustainability of the program. Biro dhi mbele nyaka chieng. Yes. Koro kae wabro yudo nyathi manyako to yudo nyathi mawuoyi, wayudo nyathi manyako ma disable kata nyathi mawuoyi ma disable nyaka bed represented a ward. Then wabro yudo kendo a professional youth within the age bracket. So in each and every representation mag honorable members from each and every ward, there must be a lady. There must be a person living with disability. There must be a lady of any profession. There must be a male representation of any profession. So kawang'iyo the distribution margin mar joma nyiri gi joma chuo are taking center stage. Kora kelo ni chuo ng'eny moingo nyathi manyako, but nitiere wards ma joma nyiri ng'eny moingo joma chuo. Obedo kama iri nikech structure maru moketo ema samoro kelo pek ahinya koso nikech samoro jok manyiri ok dawuok ahinya. Mano mitieko go ene duoko. Yes. Nikech gini en gima nyien to nyathi manyako be piny kaluo tin gi eminyalo yudo mawuok motegno machalo Mili kata Honorable Wanga kata Honorable Ivo Bara ama Gogo. Koro ibro yudo ka kuonde moko joma nwachako go chon nyiri ng'eny. Yes. Nitiere ward kaka awachni Kibiri wantiere gi nyiri, Central Ward wantiere gi nyiri, Kibiro Kindu Bay Town Ward, you know the dynamics mag Kindu. Yes. Wantiere gi joma nyiri motegno. But nitiere wards wa mapod awachni ni ei piny kocha pod watemo kelo joma nyiri but gin mabeyo moingo kata chuo. Kelo penjo moro jaduong' seche ma ilose ni gin mabeyo kata mana chuo nyiri. Jomatindo wuok oko mar manyo piny. En wuok oko ni dhano wuok kosipano romo sa kitwe kombe mag telo. Aparo ni kowach ni wan jotelo makiny to okwaiko gi sani emomiyo wabedo gi challenge in leadership. Yes. Nikech ng'ama jatelo nyaka tiege. And that is the reason as to why I thought of starting a youth parliament. Yes. Mawatiege jotelo gisani. And most of joma wachni ochung sani. Yes. Anyalo site ni antiere gi a youth ma is running for
parliamentary seat. That is, I will say, is an honorable member, because I will respect the youth. I will honor a youth mokao the mandate mara represent that group as an honorable member. Ochoposa oye nikech achiel, population wani ene moduong', to ka ok wanyal yudo thuolo mondo mi wabedi e mesa mipoge gimoro, to pod wadhi bedo oko. Koro mae thuolo manyaka wadhi kamipoge kamitoke. Oromo sa mondo mi wabedi e mesa ma itoke, nikech sa ochopo sani eri bago kwechena magweche mwacho kod migosi Tony Obala, achiel kuom jolege mag jok matindo e Homa Bay County live e chenro mari mar Kuku Mar Wach e Lolwe TV. Migosi Tony, jok matindo othoro ng'iyo kaka jonjore, ka okun men in black to uringo gi ballot boxes kamoro, okuyanyi ng'ato kamoro, itiyo kodwe goyo ng'ato samoro gi kite, itiyo kodu mondo mi udhi dine ng'ato kamoro jasugol pesa moro, gige kumaricho duto te, to okawachi ni mano e gima define you. Nyaka disclaimer nero, gin gik mose wach kumo. Iparo ni mayan tag miket nwaketa kosa dieri ng'at matin osebedo katimo moko wag machieng lo ithuolo mosekalo chien. En adieri arono ken miriambo, to oluore kod kaka wasebedo. To maduong' moloyo anyalo wacho ni en lack of knowledge, lack of information, lack of engagement, and above all gigi te obiro nikech waringo wa mabor gi telo. Wadong' telo tiyo kodwa to ok wati kod telo. There's a program we've been running on meaningful engagement of youths, both on the social media. Yore wasebedo kwa tiego jomatindo yore makare minyalo tigo kod yudhe gi sirikal mar odiochieng' kata sirikal mantie masani. Yo makare minyalo tigo gini watime ilongo ni embui. Kata ka ine mbui kaka ng'ama youth nyalo tiyo gi thuolo moyudo matin e mbui, kech ng'enygi gin kaka blogger, ng'enygi gin ema gidhiro agenda mag jotelo. To mae momiyo jomatindo osebedo gi space matin mondo mi telo mar odiochieng' kaw thuolo mar rito gi e yo makare. Director mara Dan udi nyaka misana donda hekari okende tumondo tiyo tiri gik moko moko nyalo moko lose. Achiel kuom gi en kaing'iyo kitelo mar counties ma Makaluo general binen ka Rawera semi thuolo maromo gitelo ma masani niri. Rawera pokomi thuolo mar telo e piny Kaluo. Awachni gidhongere wachni jomatindo osebedo stereotypes kabisa kaka joma ok nyal tiyo. But anyalo wacho ni ka Babu Owino, an honorable member, osetimo gik ma osetimo ka. En wuod Luo, Makaluo, to kendo timo gi kama politics mara is dynamic, kata leadership mara is so dynamic from school. Then Kaluo kae wantiere gi thuolo mar timo gima Babu Owino timo cha nyadi par. Nikech Babu eri pakono tiyo to jomoko baneno ng'at marach mosetimu timbe moko dhi kare. Bad example ne joma tindo konchiel onyalo bedo sama bath koni ber bath kuma chielo rach ordinary kawo maber Rawera modwa kawo kuma rach to mana nyalo wacho ni e piny kae dhano ka dhano nitiere kod weakness ne, but at the end of the day wabro ng'iyo into the bigger picture mar jatelo ni en mane. Wach mara mogik abro wacho ni ochopo thuolo makoro jomatindo nyaka kaw space margi. Ok warit mondo miwago nikech wantiere gi gigo mwanyalo prove ni wabende wanyalo lead e oganda Makaluo kod Kenya. Aero wuod Homa Bay County, the late Tom Mboya notho ka higa 38 ma jotendwa mang'eny ikgi en nyadiriyo kata nyadidek mag ik Tom Mboya. But gik ma Tom Mboya notimo igni 6 kende ka intiere sirikal pod wan wa benefit nyaka kawuono. Koro pod I believe
ni the age bracket mara youth is the only age manyalo deliver change e piny mar Kaluo. Wach ni higa ne ero ng'at matin ni godo e higa kende manyalo kelo lokruok e piny Luo. Nyinga en Haron Otieno. Elo nyadendi Gloria Valerie kachielo koda kagi ojisane Wood John ka okiluongo nyinge luongo ni Abongo Kevin mantiere kamera Mario kachielo koda kagi senior producer kendo head of chenro ni eri kawuono ne migosi Dan Wood Nyakach chopre giko ma chenro mari bedo gotieno maber. Oriti.